kawer gi mago ni johala matindo kata MS county ma Kisumu kauno yuoro e romo mar yudo tiegruok ewi ka ginyalo bero handgi kokalo kuom tiyo gi chike manyalo konyogi dongo. Romo kamano mane bagi kod duol mochung'ne ohelni matindo e pacho ka Micro and Small Enterprise Authority komakore kod jokanyo mamoko geto tudo rowere gi joma mine sekta no gi chirni kendo miyo gi sir mopogore opogore manyalo konyogi bugo ohandgi. Kamano bende ne gijiwo johala matindo mondo ne ni ondikore kodgi kaka yorno ni onge ja ohala mabiro dong' oko e yudo sir kod tiegruok makamago. By formalizing in registration of association, registration of umbrella association, registering their businesses, then they are able to access different government opportunities. One of the things that we've been promoting is access to ACPO, that is access to government procurement opportunities. And then we are also planning to have some forums specifically towards having sector dialogues, and especially for women who are underrepresented or in those male-dominated, because one of the components that we are doing under IWBACID is encouraging entrepreneurship culture. Mseo sekonya kumohala madhioko kumang'io chiro maoko. Asedhi Kampala, di Burundi, Bora, di South Sudan. Gitero mwandu kendo giduoko. Mano gima ber maneno ka Mseo setimonwa ma onge chandruok moro amora e boda kata kumwadhi. Puonjruok ma kawuono ni bende ber. Kech miyo wang'e mang'eny e wi ohala kendo biro miyo wanwa kaka watudore e yore mag ohala.